Kido ma ok ni kare. Rowere moko mawuok e kar dak ma Lakisama, Nairobi oriwore ma jiwo mich mopogore opogore ma gin godo mondo mi okonygi e yudo nweng'o kod loko ngimagi ma nyime obed makare. Chenro no moyangi kaka Lucky Fest chiwo thuolo mar jiwo mich mopogore ne rowere ka mago gin mich ma gin godo kendo konyogi e yudo omenda kokalo e nyisruok mag were ma gin go. Kaluwore kod Victor Ochola, chenro ni nikod jolony mong'eyo tuke mopogore opogore ka nyisruok ma kamagi bende konyogi e yudo thuolo mar dhi nyiso were margi e pewe. Rowerego wacho ni kokalo kuom Lucky Fest gisebedo kanyakla ka giloso riwruoge mamoko mag konyo oganda e ng'eyo weche mag tuoche mag paro kod obuongo kaachiel kod yore mag kedo gi lwenje mag udi e kit chwech. Through hii festival kuna ina discover untapped talent. Unapata leo mimi niko pale nita model, kuna kijana mdogo ataniona nime model atafurahia, so hata yeye atataka kufanya the same. So through hiyo unapata vijana wanaacha kuwa idle, wanaanza ku practice practical life skill lesson. Mwingine atakuwa mwanamtindo, mwingine atakuwa actor. Na hii foundation imesaidia watu wengi kama venye Mwesha amesema, imepeleka wengine shule wamemaliza. Hii ni event inaleta vijana pamoja, itaonyesha hawa vijana at least MCA wao anafikiria mambo ya mayu, mambo ya mayouth, because mostly hapa Lakisama unapata kuna gender based violence ya mayouth, kuna drugs abuse za vijana hapa kwa estate, kuna mambo mingi. Young ladies unapata wanaingilia mambo za usherati because hakuna mtu ya kuwa nurture. He has also helped us in finding our talent that was hidden. Actually, I'm a participant. And also, I would like to congratulate Ringo's Foundation for helping me know how to contest, how to have confidence, and also he has helped the foundation has helped us in knowing our talent. Jagoro mongirore e migawo mar jotije sirikal e pacho ka Amos Gathecha.